laktar kokale Ramogitv kawa wacho ni ngima en mwandu mataye chendo ni en Ruth Otieno erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Antiere kod mor mathoth ni wantiere kod daktari wa e studio kendo bro nyiso wa nyinge en laktar mantiere kod lony mang'eny mokalo kotenore kod tuoche mag choke, kotenore kod weche mag bero kata surgery, to en laktar mane. Machiegni daktari. Erokamano ne Ruth, an iluonga ni Dr. James Otieno. Kisumu Korando, Kisumu West, to an alonye thieth mar choke kata tuoche mag liumblu kata accident mag liumblu kotimore. Wamanage gi. Maka ng'ato nigi chandruok mar chogo to manya Dr. James Obondi to obro yudo kaka ikonye mapiyo piyo kaka nyalore. Ibro yudo rasi ya Ramogi hospital. Aga kan bwatiye kata avenue hospital we practice. To private clinic bango Residence Plaza Kisumu Block C. Yes. Dr. Obondi machiegni studio kawuono daher mondo mi wang'ie tuo hinyruok, ok en tuo hinyruok mar lumbru. Lumbru en spinal cord. Lumbru nigi fuoni kata gik mang'eny mopogore opogore, to nyalo bedo kod hinyruoge bende mopogore opogore. Mathuon wachwa e pinje laktar odiechieng' ma kawuono en hinyruok mar lumbru. Kanye kama dwani mondo mi wadonje. To kapok wachopo e hinyruoge gi manyalo kelo ni chandruok, wang'e ni lumbru ochal nade, lumbru nitiere kama nade, lumbru olos gang'o kidieny fuon ka fuon kaito wadonje to kachiel kachiel. Erokamano Ruth, kwa ways hinyruok mar spinal cord injury kata spine injury. Kwa wacho spine injury to wawuoye gimoro kotimore lumbru koriwo gi ler. Kech kwa wuoye spine injury to tie chogo ma part of makare tie oluongo lumbru to gi ler ma luwo iye ma oluongo ni spinal cord. Ma samoro wanyalo luongo sangalo. Ler nitiere iye kacha mamane spinal cord, kaito spine en lumbru kod malos gi choke vertebrae. Erokamano. Ilero no maber mokalo. Koro kwacho hinyruok nyalo bedo mar chogo kende to okawo ler ok ohinyore. Ler be nyalo hinyore kende to chogo ok ohinyore. Ler gi chogo be nyalo hinyore kanyakla achiel kaluwore gi gimotimore, gimokelo hinyruok no. To maduong' ahinya makelo hinyruok baseneno en road traffic accident. Ajali mag mtokni gi ma ji temo kaka piko sani gi accident mag mtokni gi, especially joma tuwe okanda mar okanda. Kokituo okanda to koyo tumre gi nyawadgi to muti nyadhi kama to ihinyori. Kama hinyore mogik en ng'ut. King'iyo ka liumblu kama bo hinyore maduong' ahinya mokwongo 50%, atalo malo 50 en ng'ut. Kech en mosi kod ohinyore. Kiluwe kod lamba ma piny kae. Kech en kama nudore. To thoracic kato ber nikech gine ogeng'e. Ribs magi ogeng'e. Ng'ede gigi. Koro temo miyo gik ma force manyalo donjo kuome nyaonge. To sacral bende opal mag bembe gigi ogeng'o. Koro kanyo miyo bedo stable. Koro gima kelo en accident kaka sewacho mag mtokni go nyalo ai malo lwar piny, mano be waseneno kelo gi, or gima nyalo lwar kuomi kaka ute magore piny gi nyalo lwar kuomi, or dhawo, nyalo bedo joma dhawo assault, or inya monji bende gi joma undu to oiga obindu to guchi tur, or inyalo udhi sports. Yor ng'ato chuo gi pala to pala kadho to dhi nyaka liumblu chuo chogo modonjo nyaka yie kuno. O bunde be ka ng'ato goyo modonjo kanyo spine to ginene hinyi. Mano koyudore gi accident gi trauma kaka koro wuoyo. To ler ni bende gima nyalo hinye kendo ma mi hinye en infection kodonjo chamo ler. Nyalo chamo ler, chogo moro nyalo donjo e kuro ka otore. Kaka chogo mag liumblu kod barore to dhi chuoyo ler, koro mano be nyalo hinyi, koro mano luongo spinal cord injury. Mano be nyalo hinyi kamano. Remo be nyalo clot, ng'ato nyalo goyo guchi ka to koro remo chwer kanyo to temo origa temo biro magi to diyo kod lerno. Diyo ler to koro mano be nyalo medo hinyi. Koro magi gik maneno sama jotuo biro. Ma wantiere kod kidienje ariyo. Wantiere kod ler
to gi chogo ma en sangalo yes kaachiel kod chogo ma en liumbru koro liumbru ni nyalo hinyore kata sangalo cha bende nyalo hinyore kata giduto te ginyalo hinyore kotenore kod gik mopogore opogore kaka ileronwa go. Erokamano makende to thothne mage mang'eny ga liumbru kende koso sangalo ka ler kohinyore mage mathoro bedo mang'eny. Liumbru hinyore ga kende mang'eny kech en oko tije en geng'o ler ma iyecha koro en magik moko duto hinye nikech en man gi oko en mogeng'o ler oluore kama imoloso ne kanal maluongo spinal canal kama ler oluore iluongo spinal canal en ogeng'e gi choke gi te mag vertebrae gi koro hinyruok maduong' mabiro ga ahinya yudo ga chogo to mondo kochope liumbru ok bed mang'eny ahinya to nyalo ga chopo mathothne gin infections tuoche kaka ni leronwa kata ka chogo tore to dhi odiyo kata ka gimoro gore ga dichiel ng'ato tong'i kata ka ng'ato go bunde mong'ado kadho through modhi oketho chogo gi ler mano be timore kamano kata ng'ato kodhi go abal chikore kama sport joma timo rugby bende nyalo yudo tuoche lo koro kamano kaka gitimore ga. Apa ni waneno picha moro ka ne wantiere kod picha moro ma bende nyiso liumbru wuon kaachiel kod ler kaka liumbru bende o protect kata orito lerno kaeto koro wadwa ni mondo mi wanyis johera mar chenro ni gima wawen ma nikech ngeni samoro kaka na wuotha to kata spinal canal no akia ni entiere gi kar kanye liumbru ni ok ang'e ni kar kanye kata lerno bende ok ane ni entiere kar kanye to wadwa ni mondo wanyis gi picha mondo mi ka wawuoye e hinyruok mar liumbru to wanene e yo maber. Koro mae liumbru ma omuot to ler kadho kae kama odhi mae miluongo spinal canal udho nyaka malo ka nitie gima okadhe kodhi piny koro gima timo liumbru mae ka chogo ne obarore to biro diyo gino ka onyalo diyo mae koro mane biro diyo ler makani koro kanye kaka en spinal canal en ma to mae liumbru to ler ni kae spinal canal ma aneno ka wasebedo kod hinyruok e liumbru kanyo aneno ka wantiere kod chiuke machal kagima otur kata obwasore koso picha yes kaka mae ni liumbru man kare to ma liumbru motore koro kotore kama to chogo gi nyalo pilo donjo machuo ler yes on chogo nyalo dhinyore to dio ler koro mano maluongo spinal cord injury koro ka ng'ato biro to wabro ng'iyo to hinyore gi tuo mar liumbru koso ler bo hinyore koso en ma chogo motore to ler to konyo yes to thothne mane marach ga mar ler koso mar chogo mar ler marach chogo ber ke chogo biro chango to koluwo ler to inyalo bedo koro in ng'ama ng'ol chuth koro in paralyzed ok ichak iwuoth kendo to ler be nyalo hinyore nus ma ok hinyore kabisa to samoro wan bende mwa mismanage ler no ero ko hinyore kokwa timo ne first aid maber to onyalo hinyore kech chogo nyalo tur to pod ber pod tegno to dedore matiende no nyalo ruombore arumba sa asaya koro koki geng'e gi splint to iting'o jatuo marach ng'ama ne chogo torata to konyo ler timulo jatuo yuke koro chogo go nyalo mukore to koro ler be chak chot ke ler man ok ochot sama ne accident otimore koro kaka wan jothieth mane gima ng'iyo ahinya ka accident otimore mane gima concern wa kendo ka gimoro go wi ng'ato gima nyaka ing'e ni liumbru mar ng'utene wa protect kata wasego picha kata pok wagoyo kech kiweyo ma miss ok ing'eyo gima paro kamano to ng'ato bedo paralyzed te to tho koro ng'ama oyudo accident miyudo ka ler gimoro ni bindu moro ni kata wiye ka kata ko en e koma kata koyudo accident komer koro ke onyalo wuoyo gimikwongo ng'iyo mikwongo kawo ting'ne liumbru mar ng'utene iketo ne koda koro kitransport to kiwinjo ting'e ni to samoro ne choke gine liumbru osetore to ler pod ber koro movement ma koro kethe chuth mami ler no chodi kata hinyre chogo mochak dhi machak muomre matuch ler
Kora winjo gimomiyo thothne wachoga ni ka ng'ato ichopo e accident scene kata masira otimore to kik imuomri kata ni ywayo ng'ato e mtoka kata ni dwani mondo mi inyalo medo hinyruok moingo ber kata konyruok ma nyalo bedo ni ikelo kuom ng'ato. Daktari, de aher mondo mi ilenwa mana matin no pogruok mar hinyruok mar lumbru kod mar dier ng'ech. Nikech watiere kod dier ng'ech ma bende lumbru ni nitiere, wachoga ni back pain kod spinal injury. Pogruok en mane? Koso gitudore? Gitudore nikech backache bende nyalo bedo gi spinal injury okelo rem. Nikech ka ng'ato go toki no motoyo chogo to pod in gi backache no. Koro spinal injury bende en achiel kuom gima kelo rem mar oguro kaka wasewacho cha. To kinega mar spinal injury koro wawuoye gima waneno ni accident. Wawuoye accident. Emkele gima nogoya koro bucha rami. Mano koro wawuoye pogore gi ma buchi chako rami ka onge gimoro miwacho notimi. Yes. Erokamano. The other one. Yes. Ka koro mae gi lumbru to ka chogo to koro spinal canal ni e kaka se wacho ni koro chogo gi nyalo dhi madiye. To ka otore kamae ni to pod ng'ato ber tiende gi ting'ore timo nare onge gima winjo marach. To dhi muomori to timo ma tieke chuth. Koro kae ni ng'ama ne tiende gi move kochopo hospital koro konyal. Hata mala bich kochopo ga casualty to condition gi dog ga piny. Either nikech ok otier gi maber or ler no kuot medo kuot. Koro magi thieth ma bwe nyisi kaka watimo. Yes. To ma awaneno ka lumbru obarore, ginyalo barore te kata ginyalo barore ariyo adek. To bende mana kaka niwacho kapo ni koti ng'ato maber to samoro nyalo kelo hinyruok nyaka e ler. Ne nitiere picha moro mane idwani mondo mi wane kane pok wachopo ka samoro ginyalo konyowa kode mondo mi wawuoye kapok wadhi nyime. Mae lumbru, mae ler kae maluongo spinal cord. To kama odakie no iluongo spinal canal. Koro choke gi konye mondo bed kama bedo no mos ma gima time onge. To ka gimoro nyalo toyo chogo ni thichore to hinyo ma kanyo wan gi problem. Or ng'ato nyalo timore kama to gini chot to kabe yiech. Koro wuol temo luore kaka iyudo accident. Gima timore sama iyudo accident. Yes, wadhi nyime. Erokamano ahinya. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogitv ka wawacho ni ngima en mwandu. Aneno kipimonwa kata kidienje mopogore opogore mag masirni kata hinyruok mar lumbru ma bende nyalo kelo nyaka mar ler. Tiwacho kata ni maduong' moloyo ni nyaka rit ler. Ler ema nyaka ang' ikuong rit ma bende kapo nono ni ng'ato yudo masira to nyaka jolony ema bi mondo mi oyud kaka nyalo konyogi. Thothne iwachonwa kata ni mag ler bende nyalo biro kopogore kod choke tur kata kopogore kod choke dhi chwoe. Infections bende nyalo kelonwa chandruok. Be nyalo ketho ler no. Kansa be nyalo chamo ler makethe mahinye. Mano be nyalo timore. Chogo motur nyalo diye. Remo nyalo bedo ni opoto kanyo bende diye mokethre koko ti chon mogol remo no mowawe kamano. Gimogoyo bindur be nyalo miyo mokuodi. Makoro winyi mana ka ng'ato chalo gima en weak. To ka ugang kuot kuthiedho kuot neno morumo maber piyo to uduogo mana maber. To kok uthiedho kuot no muweyo to ng'ama nonego be okony be hinyore ahinya kamano mang'ola chuth. Yes. Infections kaka iwacho ni kaka kansa, kopogore kod kansa tuoche magi mabende nyalo donjo e TB giri nyalo chame virus. Nyalo donjo ler. Donjo ler machame tiek te. Ochamo spine moliwo ler motieki. Kata tutu mogolo no. Pressure mar tutu mar TB no. Pass. Be nyalo bedo gi pressure dio ler ma compress. Ma pass no be koko bedo drain piyo. To mano be nyalo hinyo ler. Kaeto war bedo gi injury kanyo. Kata remo mar supply ler no ero bende kok lot moro mako. Kata chogo moro dhi odiye ogengo odiye kama kuro ko supply ler kanyo kamone gubeno supply no tote. Mano be nyalo kelo hinyruok mar ler. Ang' naduoki chien mana matin daktari. Iwachono kata korka TB ka ni samoro tutuno nyalo kuot madi ler no makela chandruok. En lumbru, mano en ler. TB komako kanye madhi golo tutuni manyalo kuot ma kel chandruok. Kodhi omako lumbru kata kodhi omako ler ni koso
Tibi mako ga lumbru mokwongo, kech kama remo bire mang'eny. Kose mako chamo. Kae to tutu mare thichore gi kae. Ka kore neno kae. To kuoto dio ler. Koro kokwa drain e piyo. Mwaweya kama ntunga nyalo ng'ol. Koro nyaka igolo, what ulo ndi decompression. Igolo tutu no to koro. Lumbru beda normal. Erokamano. Yes. Nyaka time seche mowinjore. Nyaka time mapiyo kaka dwarore. Yes. Wamake amaka kanyo ka waduogo to wadhi nyime penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Ng'eni mago gin otese owuok e od doho to wacho ni in kamoro achiel gi thap kikeny maru nosekethre. Gimoro amora motimre ka en gima rach ahinya thapki. Koro thapki en mari? To Bihan bende koro en mara? To an mawabet kodgi nyaka chieng'? In kamoro achiel gi Bihan. Bro chuno ni kale thagruok ka in kode. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you are arriving here 11, you know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dial *811 *446# to get ring sound as you skiza tune. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Bondi e studio kawuono wang'iyo hinyruoge mag lumbru to ok onyal bedo lumbru kende. Lumbru nitiere nyaka lera ma oluwo iye ma bende kapo nono yudo hinyruok to nyalo kelo chandruok matamre gi nono. Daktari, kapo nono ni ng'ato owinja ng'ogi ni e dende nikech mokwongo en rem ka ng'ato gore piny kata ka ng'ato hinyore kata ka gimoro gore kuom ng'ato reme mang' ni winji seche ma iyudo chandruok kata hinyruok e lumbru. Ranyisi mage bende ma ka ng'ato neno to onyalo chich ni nyaka bede ni chandruok nitiere e lumbru kata nitiere e ler mantiere lumbru kata omuot. Mokwongo nyaka wakwongo ng'e ni to ka ng'ato oseyudo accident, mokwongo accident oriwo wich. Kech wasego ni lumbru mag ng'ut ni ema hinyore moloyo. Koro ng'ato kata mineno ka bire koma, ng'ato kata mineno ka ni gimoro dhola moro e wiye kama gimoro goyo. Kata nyaka ibed ni gima kugo suspect ni gine leun mar ng'ute ni ber koso oyo. Koro gima kwongo tim iketo ne kata ka go x-ray ikwongo iketo ne kola. Kata ng'at mobiro ni ka accident obiro komako wiye kama ng'ute rame to mako wiye kama. Mano ng'e ni en gi fracture e lumbru mar ng'ute no. Ng'ato kendo bang' accident kobiro ka tiendege winjo ka thudhno donje. Thudhno mako kata badeni kata tiendege gi thudhno donje kata ka koro ok onyal ting'o tiende to ing'eno hinyore mar lumbru. Kata ka ng'ama olwar moa e wi ot kogore piny
to winjo ko guche rame dende rame kata la midline woluongo ni midline kai chakre toke kadhi piny kamae winjo kako ma orame to ng'e ni nyaka ng'i ni onyalo bedo gi hinyruok mar lumbru. Koro magi gik wang'iyoga ka gimoro kut kanyo bende moko be biro nigi obvious iyudo ka palo chuo kanyo to koro piny kuwinjo kotho onyalo winjo konchiel kotho kata gi tho gi te maning'e no hinyore ler osehinyore. Koro magi gik mapenjo ng'ato to luwore gi gima entie in kanye ng'ama notimore kata kogol ji moko kaka udi kode piny gieki samoro ot biro lwar kuomi to tiel wi kamae ng'enyne gi lumbru hinyorega. Koro koda tiendegi move to nyaka wang' watimne clearance waluongo spinal clearance watimone x-ray tem wang'ini to lumbru gi beyo te koso oyo to kwayudo ka nitie lumbru motur koro wachuno nyaka watimne CT scan mondo ibed gadiera mondo obed gadiera to ochope ler koso en oturatore atoya to owe ler mos to kwaneno ka choke moko nitie ma bet kama to watimone MRI koro kwang'eni to ler ni be gino omulo koso komulo. Koro MRI en ok time kaka emergency en itime bang'e ka koro jatuo ose stabilize. Koro ng'ama ohinyore accident kata mwagole rubbles mag utego onego ketgi e board itwe board kama kitere hospital titwe board ng'ute ni biketo gi pilo gine sandbag iketo kama te strap koro ok tebrani wakuteni wakiketo ma ok move around mane gik matimoga ne joma kamano. Koro kosebiro gi story ma kamano ng'ama omer momadho kong'o be koyudo accident to nyaka warula ot ni en gi ohinyore yes magi kola mwaketone koro iketone kama sandbag kama kaka watero gi osiptal ok ugole agola titing'e tidire kama to kaka sani problem wan go e Kenya ka ni pok wabedo gi good ambulance system moting'o paramedics kech ambulance dhia ni ting'o ji tok system ting'o ji nang'o ambulance ka system ma ting'o ji ambulance onego bed ma kaka koro ineno ma wan go ni ting'i kamano teri kigoli bigoli in one piece kata kilroli down to ji ang'wen roli oganda achiel madhi logi kama ji ang'wen mama koka ng'ato maka koro ibedo waluongo ni log rolling kaka dang' iloko yien kama yien kirunde kama to dhi te olokore te ok ni kamoro dong' kama mane kaka waluongo ni log rolling koro kama ne kaka obedo careful ka jogo hinyore kamano to nyaka ibedi kata kidhi kama accident otimore thieth mar spinal injury chakore kama accident otimore ok obi hospital kimis mandeje kama accident otimore cha to gima jo hospital bo timo onge koro mage first aid timo ma keto kola keto board no tuwe kama ting'e kele bas hospital bende transfer itiyo go the same method kaeto koro kitere e pichni go timo kamarama to be nyaka ing'e ni ng'ama oyudo accident ok liumbru kende mohinyore nitie kuonde moko manyalo hinyore kendo onyalo bedo gi bleeding obiro shock be shock be gibiro gago waluongo spinal shock kata spinal neurogenic shock gin gi shock dide ma gibiro go hospital to shock maduong' ma nyaka ing'e kineno ja spinal injury to nitie kama remo lalie nitie kama bleed go ma remo lalie kama wito go remo mane gima nyaka ikwong ipenji kik ikaw kanyo shock ni yudo spinal injury koro nigi shock kuong ing'in to remo nitie kama lalie awinjo kiwacho gimoro ni spinal shock spinal shock en ka koro kama ohinyore ni tho ma koro gimoro amora ok timre kata dhok chindi gi ok move to okawo ga 48 hours gigo duogo normal to neurogenic shock ten shock ma gik ma waluongo ni parasympathetic nerve kethore koro heart ni ok gore piyo gore mos heart beat ni dok piny kech en mokelo heart rate en momiyo vessels ibe contract kata ka bleeding timore contract koyudo ka blood pressure ni dok piny to rem tiendi to liet lita normal heart ni ma be ok gocho mos pogore kaka ng'ama olus remo heart ne gocho piyo koro kama ne koko ng'ama olus remo heart ne gocho piyo nikech odwa ni mondo mi compensate
mondo mi remo ring kaka dwarore Yes. ochope fuoni mopogore opogore. Mago gin ranyisi mimiyo daktari ka ng'ato oyudo masira kata accident, hinyruok mag lumbru kata spinal injury e yor masira. To nipimonwa kacha ni ginyalo biro bede e yor infections kata tuoche mopogore opogore kaka tuo mar kansa imulonwa kacha, tuoche kaka mag TB bende ni mulonwa kacha. Ranyisi mage ma kaponono ni ng'ato winjo to ne nitiere kod tuo mar TB kata tuo moro amora mar kansa, kowinjo e lumbru ne to nyalo chich ni nyaka bedie ni kata odoko ni nitiere kod tuo mar TB to to koro chalnwa ka gima dwa ni mondo mi kata ochopo e lumbru na. Kaka koro mar TB no ibiro winjo ka mokwongo nyaka bed gi history mar dendi dhi adhiya. Otieno be sweat, loya wuok ni gotieno. Dhogi be rach. Seche moko be fever ibedo godo. To kae to kanya koro winjo ka koro samoro ne in gi TB mar oboyo mari. Aeto samoro koro iyudo ka oguchi kamoro ami. TB ng'enyne ni e thorax kae malo ka, thoracic spine ka. Koro iyudo ka kanyo remo bang'e tino ka koro kanyo gulo. Okuot odok kama. Tie dent moro ka. Kaka koro mulo kanyo toki kae keto line ka odiyo dent moro tie. Ka kichopo kama tiwinjo ka gimoro kuot kanyo. Mano nyisi ni gimoro. Mano en gima ng'ato nyalo timo. Inyalo mulo kama ni tiwinjo kichopo kamoro tichaki kalo. There's a dent kama. Mago nyiso kata ka kansa chamo kata ka TB chamo. Mago nyanyisi. Kato be samoro iwinjo ka tiendegi koro bedo mayom, to thudno bedo mayom yom. In ng'ama nje wuotho maber koro kinyalo wuotho maber. Nyathi ta kwanga ka wuotho. Koro mago ma nyaka wakumo. Mano nyiso ni TB ni osechako ketho lumbru. Osechako lumbru ni, yes. Koro kaponono ni antiere kod jatuo daktari nikech korka accident kacha tipimonwa maber mokalo gima onego bed ni itimo. Ka masira otimore ng'ato kik rokni, bende ng'ato kik mbwakni ni en modhi konyo ng'ato. Dembri mondo mi jogo molony ka ginyalo chopo to gichopi. To kaponono ni inyalo konyo, tutime e yo moro ma ng'ato ok chap dende ahinya. Wich mokwongo wich kama nyaka bedo ahinya moloyo ng'ut ng'ano kiting'e to ng'ute no support. Ok judho kamano to kech bukelo unyakelo hinyruok maduong'. Kae ka koro kae ni ng'ut ne ma hinyore moloyo. En ma accident duto ng'eny 50% mar gin mana ng'ute kanyo. Koro nyaka wadhi gi kola kidhi omo jatuo ka ambulance dhi to nyaka ting' neck kola madhi go kuro. To ng'eny gi ok ting' ga nikech onge. Yes. To bende ok nigi gik moko manengo gi tek ruok. It's very cheap, moko 250. Siling 250. Yeah, to cater to it and save life. Mago gin kotenore kod masirni. To kwadok korka infections kaka ni wacho cha. Daktari wacho ni nyalo mulo tiwinjo ka ponono nitiere kamoro okuot kata ogulo matin. Or kanyo lit. Kata kanyo lit. Kidiro lit. Samoro se kuot pass bin dingore kama. Onyalo kuot makoro tutu. Tutu kidiro to dingore. Kidiyo kama chal mpira ma inyalo diyo kama. Balloon kidiyo kama. Koro mano be nyisi ni gimoro nitie ka infection chamo gimoro ka. Mano be koro go x-ray keto MRI dwano to osechame e yo machal nade. Mano kaponi atimo dala koro nego beni atimo nang'o. Aneno ka samoro nyathi kowuotho to kowuoth maber kato amulo kaka ni wacho cha tiwinjo ka kamoro kuot kata ogulo kamano kimulo tiwinjo ka gima tutu dhingore kaka ni wacho cha kaponono ni in wuon kaka kate kor gweng kata dala kanyo koro nego beni watimo nang'o. Nyathi ni kelo hospital kiki teme ni ng'ado bur. Bur mar TB ki ng'ado chango ni bubedo matek. Budho kata mana 2 years kapok ochango. Nyaka chiemo TB che thiedhi marum koko nyalo chango. Koro en iwe hospital wang'i ka kwa drene. Kech wabugo drene from inside to drene kwalo inside anterior. Wabiro ke lumbru gi nyime ka kwadog chien kono kama inene kono. Kech mondo tutun mar TB no changi en ga tich matek malich. To ng'eny wuoga kae waluongo ni psoas abscess. Samoro wuok kae achiaki ka to yienyo kama en to wapudrene gi bathe kae. Kae to koro ibedo normal ng'ama nyo nigi pressure koro wuotho. Mago be watimo ba jotuo konego thagre nikech ji dwa timo giko dala. Quacks ok nyal thiedho gik mawachogi. Ka ng'ato osebedo gi problem mar spine udhi hospital. Kata kohinyore ma ng'ato ayi ngaso gore piny to winjo ka bade mondo jony tiendege gi tho thudhno kawe uru tere hospital. Kik we ni kia ng'ato rwaye dala. Kech ruecho no ema biro medo chogo mane pok olwar. Chogo mane otura to
to diyo mathin nerves rutuo. Kor kikele to iko kikede ruecho kwa ruecho de bwale dichia. Kai ko anje tu sebero paralyzed koro kuothi ni koro wateru rasia wateru sta. Kwan ko biro ro ka spinal cord no sekata. Koro ko penjo di notimore kama nyocho tiende gi wuotha sandi koro ayudo ka tiende go koro isi ng'at manyu luongo cha moko ng'e gima timo cha ema koro kelo problem koro ng'ani will be paralyzed en wusi ke wheelchair nyaka tho koro kamane ka kwatim koro kwayudo gi jatuo wakwongo wang'iyo ni nyalo wuoyo ka nitie kama bleed kama remo wuogo lal go nitie kaeto oywe maber samoro injuries moko be nitie remo moko nie kore ka moko be nie iye samoro spleen tore mago tako tore mago nyaka warula ot gol kata ka chunye ni mokethore nyaka wang'i kaeto yang'e mano bende spine bende wat sort out wang'iyo gimoro amora motimore ka en gi fracture moro bende wa stabilize spinal injury bok bed samoro ko bed ka kende achiel koro mago watim kaeto koro wabedi jomoko bende ko spine injury koro oxygen gi ok ti samoro lach bok wuogi koro waketo ne catheter pi be wamede kech mondo watieko shock ka obed shock mar neurogenic kata obed shock mar bleeding cha nyaka wamede pi tiu be wanyamiye ka iye kuot kech ka oxygen ok wuoth ok ring kama koro iyienyo koro wamiyo gi tiu waketo negi tiu cha kaeto yel dok mos for 48 hours kaeto oxygen wachak tiyo kendo koro watimo kamano mano koro osekele e siptal daktari to seche ma osekele e siptal samoro kaka ipuonjowa odiochieng' ma kawuono ni nyaka kel ng'ato e siptal e yo makare kapo nono ni en gimo kuot kik ibare abara dala weche mag ruecho go bende kik ji tima dala nikech idhi ketho imedo wuoyo gima nok onego bed ni samoro wuore thoth ne utimo diagnosis nang'o nikech nyaka itim nonro kaka laktar mondo mi ifweny ni magi ma emotimore ka onego bed ni ne bet kama to bet kama diagnosis utimo nang'o x-ray pichni koro kosebiro hospital wagoga pichni kaka ma cervical spine ng'ama nigi bruise e wiye ka to bed gang'o ng'ama nie koma ng'ama biro komer to hinyore accident pichani wagoyo ma iluongo ni cervical spine x-ray lateral view ma iluongo ni fracture series en nyaka watime mae ni mwang'e ebwero ka inyalo yudo ka chogo moro tur kanyo koro kotur to ng'ani ng'ute ma samoro ramo ng'ute rame winjo mana ng'ute rame samoro winjo ka bade ni kech ler ma kanyo dhi e bat ka winjo ka bade ma koni nam ng'ato kowacho ni kamano gima the first thing ikuongo timone iketo ne kola kech ne ka chogo ni liero ma lus onya kata chot kol mukore to gine dhini to ler ma toke gani e chot koro gana paralyzed ng'ama ne nyalo wuotho ka ng'ute marame ni koro bede gi ok ti tiende gi ok ti ok nyal ti mani to mani koro kola no ema konyonwa nyaka tim onge both ways ng'ama nigi head injury gima koke go picha ni nyaka rwakne kola koke go picha ni kaka daktari titiri kot ka gino timore mo bedo paralyzed so in me chulo all those kech negligence when don't negi kech maga rules ma picha ma nyaka go koke go to tie gimoro machandi in daktari ne makare tuo nyaka go daktari ema kware tuo in tuo koro nikech kai penyi to picha dake go luonge bod penyi to ng'ani ne kubiro hospital ni wuotha ng'ute mane rame to wiye bino no ka gigintie ang'o mano ne gitim nino ne go x-ray dak ne go see ka x-ray onge to kidne kola tindik ni go for x-ray odhi kama nyalo timo ka okotim nikech problem mag ekonomia ng'o manto koro ng'eni itimo the right thing inyise ni gini nyaka go picha yes kola ni kik gol kapok otimo poko go picha yes thoth ne kola gi ng'ato nyalo wuotho go daktari donge yoseno ka ji wuotho gi kola go e ndara kae they can kaka moko la fracture gi koko enyo leumbro agine ler to iweya to changa onyalo chango kende yes gi kola no kende for
8 weeks wawe kato chako go x-ray koro kose chako chango koro wagol ni kola koro timo ni exercise magi maduong' moloyo en rito ng'ut gi kola kaito picha nyaka go x-ray mano mondo mi fweny ni chandruok nitiere kama chal nade kopogore kod picha daktari kiseneno ila picha ni kisenene to jatuo bende nigi winjo ka ndidhi moko titere CT scan CT scan bo nyisi ni to chogo ni kata ko tur kama bentie pieces ge moko madonje chuo ler tuo moler koro CT scan odhi matut onyiso gima x-ray ma plan Kenya nyisi to kinano ni choke go ontie gi CT scan kori go MRI MRI go nyisi ni to ler ni okuot gigo donje iye maromo nade kech MRI nyisi soft tissue CT scan nyisi mana bone MRI to nyisi soft tissue gi bone no bende together to en gima expensive ok nyal time emergency koro watimo CT scan or x-ray first wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime en pej laktar watiere kod Dr. Bondi wang'yo hinyruok mag lumbru nyiso wani oting'o kidienje mopogore kama oting'o nyaka lir wach maduong' ni nyaka rit ng'ut kotenore kod hinyruok ma ng'ato oyudo kaito itere siptal weche mag ruecho dala weche mag baro gi mineno kokuot dala mago weche mawayo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali. 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo siepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko. Ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo Pragya. Ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum Bagya. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum Bagya gi dholuo sani koro e View sasa. Honena ni hero wer mar Yesu Wololo. Akwayi kuom ng'wono mar Kristo. Bonyeza *812*784#. Parni yani Ramogi TV en od jower duto tetete. There were 1,146 making 0.13% candidates who obtained an overall A grade. Of course, today I'm the most happy person, but the work is theirs. They work, they know God. En morgi ilo ne jopuonjre kod skunde ma otimo maber e duoko mar piny mar klas 12 e higa mar 2022. Okirango pesa ma iwacho ni pod ok ochul ji kod pesa mirango otiyo mowuok kamacha chalre. Mano nyiso nang'o ni pesa ni noko konyruok go yore mar development. Report koro yango ni gope ma ibandho kaunti ma Siaya ochung'e omenda ma hao bilion 1
kagowi ni romre gi rem mar omenda mar budget mar county no. Land registries across the country continue to experience inefficiencies arising from lack of adequate personnel, missing files. Okinde ma pacho ka obago ng'anyo ka gikwedo deko chako chwalo chenro mag lope kokale lony manyasani. Ng'ato oseyudo masira, ng'ato oyudo hinyruok, ichich ni oyudo hinyruok mag lumbru kata spinal injury. To spinal injury bende ok onyal biro kende, samoro nyalo biro nyaka hinyruok mar ler, ma bende wadendo kacha ni spinal cord injury. Ma bende daktari nowacho ni spinal cord injury rachie moloyo kata spinal injury. Tiende ni nyaka tim yore duto te, gik moko duto te mondo mi orit lerni, mondo mi ng'ato ngimane manyime obi odhi obed makare. Ineno ranyisi duto te mane daktari owacho, rem, tho kalandhidhi kata tho thudhno mag fuoni mopogore opogore kuota e lumbru kanyo, ma bende nyalo bedo kotenore kod tuo kaka TB. Osering gi jatuo motere osiptal. Daktari kaka Dr. Bondi osetimo gigo duto te monego beno timo, ogo x-ray, samoro ogo pichni mag MRI, motimo examination mong'iyo ni nyalo bedo chandruok machal kod daktari gi okang' makama athoth ni thieth chalo nade? Thieth mar spinal injury kata spinal cord injury? Koro kaka kwasetimo x-ray mwaneno, koro classify ni en stable koso urokni koso chung moko bi mukore kende. Kwa hiyo ni okuchung motegno, to koro nyaka timne surgery. Koro keto rod, wa stabilize, keto rods. Rod, adwani wadog e picha mar lumbru cha, mondo minyiswa rod, ngeni wantiere kod rod mag wang'o welding, dobed gimoro modwa chalo kamano, nikech ang'eno ken mano. Nitie, ochalo kamano. To koro wantiere ka. Koro nitie waketo screws kae, screw moro ka. Kama emo kethore, to waketo screw kae. To mawa step, wawe emo kethore, keto moro ka, bas waketo rod ka. Rod, keto gi screw kendo rod koni, kendo kwache rod koni. Koro kete mo step. Oko yieng nyoko chako, konyal dono, o lengthy. Kama entie no, koro konyal dimo kethler. Kama neka kwa temo wa. Waluongo ni stabilization. To kane entie chogo ma odeyo gino, kaka kore neno moro ni gine dhine mato kuro disk. Mano disk. To kwa rie kama, to chogo no biro back. Ligaments nitie ma mako gi. Sama yuayo kama. Ligaments machalo tonde? Machalo tonde go mak. Choke mampini. Koro sama yuayo to gidok kendi. Koro timo decompression. Koro kwa se stretch kamano, modok kama. To waketo rod go. Koro en decompressed and stabilized. Kaito koro waketo ni brace. Wakoro nyalo go okikulri for 6 weeks. Kuom joma ochielo koro wano kulri, wuotha kichung' kama. Lokori together. Yes. Iniwacho ni log rolling. Logori kama. Kai. Koro kok mano kanya timo easily. To wami corset. Torakolamba corset. Ma koro konyi koro inyalo timo ni easily. Yes. Iwacho ni 6 weeks. Seche ma osetima, osetwe ma oketne rod 6 weeks. 6 weeks. Jumbe auchiel gi ang'atimore ka ponono ni ne lumbru otur. Ang'atimore e jumbe auchiel. Koro mano wamiyo time mar gigo ligaments mochoto go, tonde mochoto go chango, chogo be chango, kaito koro bedo stable. Kidolo rito omedo hinyore? Inyalo screw go nyalo bedo loose. Koro odwa ni ket kaka no ket gi ka gidong. Me time ke ngiri ka mabe nyosore to you move around to screw go be kitemo komando to nyalo bedo loose. Thoth ne gichango kendgi koso ntiere kaka un kaka gichango kendgi koso un kaka lakteche ntiere kaka ukonyo gi mondo mi gichangi jumbe auchiel nikech gichanga kan ka chogo mano mor. Lumbru chango kecho en giremo mang'eny. En giremo mang'eny koro en red maro koro chango piyo moingo choke ma oko. Yes. Ma tok jumbe auchiel to segero maber koro en chogo maber. Mano kidenye achiel mar thieth. Yes. Kidenje mamoko mag thieth chalo nade? Koro luore kaka jatuo kendo kobiro ka en ng'ama paralyzed completely ma koro biro ka tiende gi ok ti. Koro ng'eni mano complete injury. Mano koro lero kethore complete, mano giminya time onge. Mano koro kethruok mar lero. To ka chogo mono ka chogo botul, pod watimo ne mana stabilization mondo
mi kaka iting'e kata kobedo e wheelchair koro bedo stable to ler to kethore mati koro wa manage ng'ama paralyzed ng'ama ong'ol chuth koro ng'ama ong'ol chuth ni complication mage ma koro watemo loso complication mokwongo en ni ok obi olo pi easily koro ikete mpira ich lach ok wuogi bladder paralyzed koro lach ok bi wuok ni ka idwa lach wuok koro tudruok bede kind dag lach kod obwongo ni koro idhi ol pi mano ok dhi kanyo ng'adore chuth koro onge kiwinj gimoro amora mimulo tiendi gi bok move koro nyakwa tim ni gimiluongo ni catheter oko be ok bi dhi ikore to ok dhi koro waketo ni enema yes tigo ni enema to golo aya kinindo keji me koro ng'ama bo manindo nindo kanyo koro nyalo bedo gi bed sores adhola kotenore kod ninda kinda minga kuonde gi adhola mako koro nindo kanyo sakasa koro mago waketo ni make sure ni kuonde gi ok bed mang'ich ai loki every 2 hours idwano loki mane problem watemo geng'o kech mago duto ka koro waketo go family mondo obed go mar adek remo clot ka ok iti rembi koro muscles gi oling' aling'a poto mag remo be nitie moko be bedo paralyzed nyaka bede gi koro lung gi be bedo affected koro bedo gi pneumonia sakasa kibedo gi mpira bende iye kuro infection bende go every time kech keto foreign body dendi koro nyaka lok catheter nyaka lok every 2 weeks ilok every 2 weeks chest ni bende exercise nyaka tim ni physiotherapy piende gi be ko wano linga kamano to bro dagore kama koro physio nyaka bed ni timo ni exercise rieyo gi kama mani tim haya ng'ama ng'ol nogo no bende another kendo tabu mubu bedo go en ni sexual yes dysfunction ok obi erect koro mano pam wajne ng'ama dichuo to bi bedo kod teko mag pacho pacho rumo completely yes pacho ne waj mar pacho wilo kabisa ma kata ka dhako dhi thurgi to beda gi koro mane kama hocho be wuokie koro nyaka timne counseling timone hocho kech wiye nyalo mbachni ng'eny gi nyalo kata commit suicide koro nyaka timne hocho nyaka timne physiotherapy occupational therapy be timone maen tim ng'ol to bede gi pod tiyo nitie tich mopod nyalo tiyo nyalo twang'o wuoche yes nyalo tiyo mang'eny gi lweti nyalo tiyo koro occupational therapist be biro to ikonye godo counseling psychologist nyaka bi mawuok kode kidney stone gi bubo fomo bladder stone be bed koro mago tabu mwabedo godo koro mano miyo watemo geng'o mondo kik ng'ato bed gi hinyruok onego hinyruok completely noyudi e accident to onego kik obedi ni otimore kisedhi hospital ka iber iwinjo kendo ka ok omiyi pi mang'eny mibedo gi shock for a long time to bende hinyo kodne koro kod biro tho nikech shock remo ok dhi ne to ok bedo paralyzed koro wa make sure ni in gi enough fluid e dendi remo wa make sure ni is stable make sure ni gimoro amora dihiny kodno ka ok ohinyore chuth to wageng'o to kohinyore chuth to gik masewachogo ema wanyalo timoni ma gin gik ma adier joma mon to bende joma mon ma hinyore ma paralyzed bende the same to gi to pod ginyalo mako ich yes gin ginyalo mako ich to mano dhi timore nade daktari en mani nyuolne koro nyaka ok onyal push mana dopenjo ni to koro odhi konyore nang'o koro itimone cesarean section yes to en mana the same so bed so girigo nitie gimoro amora nyalo make urine go bende ketne mana mpira kamano magi te biro nikech hinyruok mar hinyruok mar ler ma onego bed ni warito gi ngima waduto te nikech ochalo tond stima matudo dendwa duto te ma kapo nono ni okethore irumo aruma chuth completely en gima kik timre ni e ngimani or kik ng'ato mismanage kendo bonyalo bedo surgery sama itimoni surgery mar tuo moro mar spine no bende surgery nyalo dhi marach mibed paralyzed mano be another cause mar spinal injury surgery moko
emomiyo onego be skilled surgery ma ng'ama time no should understand gimomiyo timo nigo and results modwa yudo bende nyaka ng'e to kitime tim magi ni Tom, Dick and Harry to jomang'eny joma kosedong bang' surgery ng'ama uche mane ramo mos ng'ama nodhi adhiya nuguche ramo timne surgery koro samoro akuru kok timang'o ok nyal wuotho ong'ol chuth mago be waseneno and they are there in this country gitimore every day. Yes. Masira thoth ne ok nyal geng' daktari to wayudo kacha ni ng'eny hinyruok mag spine kata mar lerni biro kotenore kod masirni kata odoko ni ok nyal geng'. Nitiere gimoro ma samoro inyalo timo mondo oduok thuolo ni piny mar yudo hinyruok mar lumbru kaachiel kod ler manitiere e lumbru. Ang'o ma diher mondo mipar ne jowa, nikech waneno kacha ni gimoro matin nyalo loko kwano ni te, gimoro matin nyalo loko ngimani ma bed ka gima ok en gima ni paro ni onyalo bedo. Wacho ka kacha ni ediemo wang'. Ang'o ma ote mane ma di mi johera mar ote maduong' da mi jowa ni ka ng'ato kiyudo road accident wang'e lan ni ka ng'ato yudo accident kata jogedo wagieki nyaka ng'e ni ka gigedo to gitang' gibedo gi ngas ma inyalo nyono ma ng'e ni in go adiga dieri mok nyal lwar go igori go piny kech kigori piny to mtio to in kori ruma chuth kia wi ot migori piny giyenyora gi kae lamba kama giturga go kori paralyze koro gibed ka gigedo gibedo gi their skill kaka gitimo gigo eko ka ok ing'eyo gikid malo witado hae jogute mo gero gi joma gero ute ma gore piny pile gi bende koro nyaka sirikal make sure ni ong'i kaka gigero ute gi nikech ute gi kurgumbore ng'eny ji mang'eny akuro gi spinal injury kurgumbore rumore kama ka waidho mtokni bende onego watem bedo kanda watweyo sa duto ma idho mtoka kiki bedo be mtoka to kanda kitweyo kech ka itweyo kanda ibo bedo jomoko tut kanda bo yenyore mo longa mutweyo kanda koro mano be waseneno katimore koro mago nyako nyiso ganda maro mondo ging'i to kisewinjo ka ng'ato ywak ni thudhno mako tiende bang' kolwar piny mano ng'ama nyako ringo hospital to temo splint ne nyaka tweye e board moro kama tut kinge go tikete go hospital tikele kiki kede jerwecho dala mano bro medo hinye bedo mong'ol ng'ama nyo samoro thudhno go mowinjo odhidhe janonro mong'e gigo ong'iane to ang'o mohinyore kanyo mondo losi kata ka ng'ama tere theatre timne koro mano ma dawach no gando nikech ji mang'eny temo fracture mang'eny kata mag spine gi 80% pod atalo malo 80 pod ineno dala pod ok gibi hospital gibiro mana ka koro gik moko semuomo gi koro ka gipenjowa gima onego watim tigeni ler kosekethore ler moloyo ni kaka ler mar spinal cord ni en permanent gin gi brain gin permanent injury me yudo ler ka en complete ok chako chang kendo. Yes. Ma en ler go buongo ariyo gi. Yes, ler mar spine go buongo gin permanent cells gima mo osehinyore kanye ka gike wan kaka dakteche watem geng' kik hinyruok bedi ka gimoro ka hinyruok ok okethe kik gimoro chak tim ma chak kethe mano the main thing matimo osiptal. Daktari ponono ni ng'ato dwa tudore kodi iyudi kanye e chuny boma ma Kisumo ka? An Kisumo ka an Ramogi Odinga teaching and referral hospital department of orthopedics waran clinic anyon work teach aga kan wadhi avenue adhi Tiangwen clinic na ban get town insurance plaza block C opposite Tough Mall kanyo ero koro kanyo abede ga chieng' work teach saboro tich adek ke tich ariyo ane theatre Ramogi tich ang'wen an avenue tich abich an ofisa kanyo gi ngeso bende Jumapil ta yweyo kaka Nyasaye kaja Kristo erokamano Dr. Mbondi. Yes. Amor mar bedo kodi aduoko erokamano makende iyudo thuolo kata doko ni dich ibiro e chenro mar penj laktar mar Ramogi TV erokamano mathoth agori kaluongi kendo tibo chaki duogo kikiol ogoga mbaka wayud kaka wakonyore abudugo ndalo mang'eny antie erokamano daktari Nyasaye mwalamo Nyasaye mwalamo awinjo ka kwacho kacha ni dakteche thietho to Nyasaye machango mano kare dir erokamano en Dr. James Obondi e chenro mar penj laktar en laktar mantiere kod lony mang'eny ma bende wasebedo godo e chenro ni e yore mopogore opogore kata kamano iwinjo ni obuongo
kaachiel kod ler mwadendo kacha ni spinal cord gin ka gikethore to gikethore chuth. Tem matek mondo mi iritgi. Ka nitiere kaka inyalo ritogi to ritgi. Kik wiwil kod tweyo okanda sasa midho nyamburko. Kik wiwil mar rwako helmet ka ponono ni apiko mondo mi irit obwongoni kata ka ponono ni hinyruok nyalo bedo. Kik wiwil ni in owuon idwa ni mondo mi kele lonyni moro mar rwecho. Ooyo, ka hinyruok otimore to ring matek mondo mi chop e osiptal. Matayo chenro ni en Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo ka wawacho ni ngima en mwandu oriti masani.